Ramogi TV, Migori. Odiochieng ma piny ngima yango ber bar ndigni mitiyo godo gi joma odak kod ng'ol, thoth gi to kone giseneno lokruok maduong' nikech ndigni go. Kata kamano, mogo kuomgi to ywak ni lwasi mag riembo ndigni go samoro kelo negi midhiero. Jafwambo marwa ma Mombasa, Joja oko nigi ler mar wachni. Tarik 1 dwe mar adek higa ka higa en odiochieng ma piny ngima yango go wach ndigni ma joma odak kod ng'ol tiyo godo, to chutho lokruok ma ndigni go kelo e ngimagi. Because we believe disability is not inability. E kaunti ma Mombasa, nyasi makama ne obagi kituo mar Bombolulu Workshop, ma en kar jot makelo kanyakla thoth jogo modak kod ng'ol. En odiochieng maber nikech waparo godo ng'ama no invent wach mar tiyo gi wheelchair, nikech de onge en de koro ng'enywa chandore, lakini oyudo ka sani ng'enywa nyalo konyore nikech nyalo yudo ka koro an anyalo wuogi gini nyadhi go nyaka Likoni dhi gi duogo. Poli nomako tini na ariyo, mano kana kapola tin to bang' kamano bang' higni adek nachako tiyo gi nokedi na plasta ariyo itini dudo te, alafu bang'e ochako tiyo gi wheelchair. Chakre kanyo anwang'o ka wheelchair ni osebedo gima konya e wuotho, nikech nadhi e skul katiyo gi wheelchair, batieko skul busani koro atiyo Bombolulu Workshop kae. Kata kamano, akweda mapek gikoni gisebedo ka giyudo to chutho e kinde ma gitiyo gi gache jowuoth. Ok ibinwang'o mtoka nyaka Mombasa kae, nyaka itigo tuk-tuk, ama ka onge tuk-tuk nyaka itigo Uber. Nyaka inwang' transport. Failure to that, onge ng'ama boting'i. Samora ne chuna ni kaseidho gari nyaka ting' ndika, ka onge gi pesa mar chulo godo kom mar ariyo. Yudo kata public means onge gi accessibility mag tricycle kod wheelchair. Kwa yudo ka mano pok sirikal ong'iyo. Moko kuom apise mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi bende gikoni ok ogere yo madewo jogo matiyo gi ndikni ma kamago, to chutho ka gidwa idho e gorofa mamalo. Especially offices kinwang' ka onge lift to imoko piny. Mano bong'iso ni nyaka irit ng'is ng'ato odhi malo, odhi ong'is jogo obi mwalo koni mondo timang'o mondo eka udumia hii. Koro wawne koro wadhi e interview ji mang'eny. Koro jomoko biro idho, gibiro dhi malo. Tana biro dong', ibiro timna interview oko. Psychologically, asebedo affected. Ng'enyo offices gi oket gin mana gin step. To step no mondo migari ni kaka maeri ok nyal donjo. Koro chuno ni ka en ng'ama ok nyal wuotho gi crutches, to chuno ni nyaka omany ng'at manyalo ting'e. To kata obedo ni midhieche ma kamago gisebedo ka gichwalo nyaka e od bura mar kaunti, lokruok gikoni tin mokalo. Dweche 2 mokalo ne waandamana madhi nyaka e county assembly ma Mombasa kama tiye, nikech kanyo pile nyaka ting'a. Ng'eni ng'ato kaka an ng'ama dichuo ema nyalo ting'a. To koro kamoro amulo kuoma kaka ng'ama miyo, kopo ni onge services go. Ng'eni gino shusha hadhi marwa kaka jok manigi mine man gi ng'ol. Magi gik wase already wasetero mbele bobedo past to ok bedo inactive nyaka kawuono. E odiochieng ma kawuono ni ma piny ngima yango odiochieng jogo matiyo gi ndigni mag joma ong'ol, ywak gi maduong' en ni piny owacho ketie tim moko kuom chike maendo kadhi mar neno ni gichopo kuonde mowinjore e seche mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dhi mbele ni ikruok koro